Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar ang'ichuelo. Komiti mar chike gi ratiro e od bura mar Senate ne otimo limbe e doho ma Mbita e kaunti ma Bay mar ng'eyo chal bura mosebedo kadhi nyime e dohono mar nyathi moro ma nyako mane oroch ratiche ma ochwe omi ich ka en jahigni 9 higa mar 2021. Nyathi ma nyakono ne oroch ratiche e rundhogruok mar del ma omi ich kod owadgi wuongi e gweng' ma Kigoto e kar od bura ma Suba South higa mar 2021. Kendo bang'e ne oduogo okonyore onyuol ka gisani en e kar chiwo arita nyithindo ma oroch ratichgi. Komiti no kotelne kod jakom Gilari Sigei, men Seneta ma Bomet, Seneta ma Queen Danson Manzo, Seneta Mogwel Catherine Muma ne okoni ne gitimo limbe mar luwo burano mondo familia ma nyathino oyud ratichgi. Gikoni bura ma kamano gibiro luwo nyaka giko en ni nyathino oyudo ratiche. Gikoni wach roch ratiro mag nyithindo manyiri medo jimbore pacho ka manyako rumany kaka itieko. She became pregnant. She has got a child. She's in some safe house somewhere, and the matter is currently pending in this court. And that is the reason as to why we came in here for a fact-finding mission. We have earlier on in the morning met the parents to the minor. We've equally met the representations from the county government of Homa Bay. The children's officer at the national level, who is domiciled within Homa Bay as well, have had a session with us. So we have verified that the facts given to us were correct, and we have found that the situation is sorry in the sense that issues are converging against this young lady and the family, in the sense that around the systems we have things that not a problem, a personal problem by a prosecutor or a judge, that are making it difficult for the case to move fast.